Wadhi mbele nyakuramga juangimi weche go manyien kakoro wadwarango mago motenre koda weche go mag pur. Sewinjo kantiere ywak mosebeda ahinya to e counties maya e Homaro Okak kama jotele county ma Trans Nzoia oseo paro mar piny owacho mar wake pacho ka odumb nyamula mawuok e pinje maoko kapok sirikal oneno ni jopur ma keyo sani oyudo nengo makare ne chambgi. Jotelo go koting'o jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa bende onyiso jopur mondo mi obed motang' kod johand chumbu manyalo wuondogi kendo ka oduma gi nengo mapiny. Jafwambo marwa George Bati miyo waler. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto lando chenro ma piny owacho mare nigo mar kelo odumb nyamula e pacho ka. Tutakuwa tunaagiza yellow maize duty free, na tumekubaliana na wizara ya kwamba tunataka kupunguza gharama ya chakula ya mifugo yetu. Jotelo mawuok e kaunti ma Trans Nzoia ma bende na tonga mar chiemo e pacho ka koting'o Eugene Wamalwa onyiso piny owacho mondo were kod paro mar kelo oduma e pacho ka kaluwore ni ma nyalo kelo lal mathoth ne jopur. Sasa tumeanza kuvuna, si ndio? Mwaka wa 10, wa 11, wa 12 tutakuwa tunavuna mahindi yetu. Waache kuagiza mahindi kutoka nje, hadi wakulima wa Kenya tuvune mahindi yetu, si ndio? Eugene Wamalwa bende okonyo wuoro gimomiyo piny owacho manosingono gara jo Kenya ni nengo mar mogo dhi dok piny ka ji ochako keyo chal makoro jwang'o jopur kendo gidwa miyo gi nengo maber mar uso oduma mawuok e puothe. Watengeneze bei, wakulima wapewe bei mzuri kwa mavuno yao. Kama itafika ule mwaka mpya na magunia yamepunguka hajafika milioni 60 vile walituambia, basi wakati huo ndio waagize mahindi kutoka nje, si ndio? Jaod bura ma Cherangani Patrick Simiyu onyiso jopur mondo ogol oduma e puothe motelo ne koth mar El Nino mondo kik giyud lal. Ka bende onyisogi mondo gibed motang' kod jochumbu manyalo sedo e kor gwenge kaka oduma gi nengo modwanyore. Mumesikia imetangazwa waziwazi ya kwamba El Nino iko njiani. Msiache mahindi yaozee kwa mashamba. Na mkitoa haya mahindi, hapana uza yote na usiuze saa hii kwanza. Sasa msikimbilie mabrokers kwanza wa mahindi. Nyinyi weka mahindi yenu vizuri, weka hifadhi vizuri. El Nino ikiweko tutakuwa na njaa pengine. Na haya mahindi watoe bei kama serikali. Watoe bei ya mahindi ili hawa mabrokers was take advantage. Vile rais alisema ya kwamba wanaleta yellow maize, waanze kuambia ukulima bei ya mahindi imeenda kuteremka, muuze mahindi kabla bei iweze kuteremka. Kinde ni makoro piny owacho oselando chenro mar kelo oduma e pacho ka. Jopur ywago nengo mani piny ka dwaro mar jotelo en mondo omany kaka inyalo sir jopur mondo kik giyud lal bang' chwero luchgi e puothe kuom thuolo malach. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho jiwo kuonde tiegruok mpacho ka mondo